Jopiny mawuok e kar chung' od bura Ndhiwa kaunti ma Homa Bay onyiso geno ma gin godo kuom dag sitima mawuok Sondu, Ndhiwa nyaka Wendo manyo oyaw kod jatend piny Kenya William Ruto. Jopiny go puoyo ni sitima dhi konyogi e ting'o malo uchumi ma alworano kod tieko wach mar lal mar stima ma kinde ka kinde. Yawo dag sitima bende geno nitiere ni biro konyo jogo manie sekta mar jua kali e alwora ma Homa Bay mosebedo ka ywago lal ma giyudo e sekta no. Mokwongo wagone ker erokamano kuom gimotimonwa maduong' mane ok wang'e ni wanyalo yudo ei ongeng' kabuoch ka. Kendo ker duto osebede pinyni to pok waneno ker ni gi wang'e mobiro nyono ka gi wang'e. Wan gweng'wa kabuoch ka ne pod waliel mana gi nyangile udi, to kaka Kentrako osedonjo kani, aparo ni oparo maber mar res ekonomi mar kabuoch asahul. Wang'eyo ber ma gini dhi timonwa kaka jowadwa mamoko osewacho. Wang'eyo ni koro ot ka ot dhi yudo stima, ma mano was a policy kata gima ne Mheshimiwa President Ruto ne gombo mondo timre kabisa, ni ot ka ot oyud sitima. Sama wan gi sitima, wang'eyo ni jo kinyosi, jo saloon, jok mago ohala koluwore gi sitima dhi yudo ohala kendo dhi yudo ber mar gima wan goni. Substation moger kani ma dhi konyogo Jo-Ndhiwa. Streets man Ndhiwa mag chirni chiegni 21 onge mach. Kendo wasewacho ni it is good mondo mi wayaw dag mach. Wasebedo gi shida ni samoro sitima katiyo to gogik samoro tiloro koni mondo koni oyaw, koyaw koni mondo mi sitima obed rationing. But koro sani wan gadieri ni ka dhi tiyo gwasi dhi bedo gi sitima, wodwa ka kuonde miere maonge stima 113 dhi bedo gi stima.